ngane kwalo tuma ngane kwalo bitna ngane kwano wacha Wuod Fibi yawa igo thum Wanga kagima Wanga no kata tuma chiel mang'eyo onge iwinjo koro chuna adhi manyo YouTube no Wanga ni wero Wanga ni wero mane ya ineno adier ka dia awinjo mana wad moro kanyo ma is true ni chal gi gima Odongo owe award iwinjo award kod flow moro machal gi gima ng'ano otimo then iduogi penjori you should be happy to mane go 2016 to ng'ato ka Wuod Fibi okia then another artist part of it iwinjo part of it it is true an ng'eni ne ok ang'eyo mano adhi awinjo mana koro bang'e ka koro awinjo gimoro kama adier ka adhi awinjo it is true ni nitie part matimo ang'owa machalre to en part mar wer. You get the point? To gini kapok Odongo were e studio ka ogoega e stage to ndalo mana iwinja bro because they understand that the more the same thing is done repeated by different people it goes viral. What makes something goes viral when huyu ameongelelea mwapili akaongelelea the next one wewe kwa hiyo kaji mangenyo wewe mara chill jimangeny it makes that things to go viral. You get the point? And it gives it a mileage. What has made Tanzania music to grow? Because of bongo. Who came up with bongo? You get the point? To negiri saini now, let's all our music be under bongo. Kata ng'ato wero mana reggae beat to podo wero bongo music. Kata ng'ato wero mana lingala kaka koro Wuod ma Diamond ine go nyaka lingala. Lakini kogole bongo music. Are you getting the point? They learned the art of supporting each other's talents without looking at nia ninga to wacha ni mamara nikech kata ini migono okine mikbiro kode no all those chords ngato no separogi mano keto gi keyboard kacha masamigo eno entiere kanyo it's like a unscripted chord moro ma unveil but it is just there onga mano create keyboard ne guitar ne magimo da goyo no ni onge entie gita kanyo migoe entiere winjo tene ngato no separo rieko no mabesa moni ngato no sedio gine mamacho so people just need to mature musically and realize there are some things that under the Copyright Act they are counted as fair use. You get the point? Nenga to timo maber you can use the same thing but koro ikech jobi onge knowledge ngato kodua acknowledge ni thumni alose but part makama is derived from such a song. You get the point? It is not bad to acknowledge ni kama you get the point? But koro jawa kethogo it is never the producer. Iwinjo nikech parnia producer kuotho gae ba kuma jogi goyo thumbe gigi mondo ng'ane ng'ane wero thumni ng'ane be no were kama you get the point? And most of these songs jogi gogi guys stages kata kapo gibi record gi perform giga you get the point? Close gi studio to sama gibiro gi jo keyboard gi ema goyo gik magi go kucho maimbe ki change to chal gi mi change content everything. You get the point? Koro sama gibiro gi gigi magine magigoyo kuode stage kaka gibiro magigoyo producer record to kaka gigoyo edit ne gimoto nigi kaka giloso koro ere kaka producer kwalo thum ngato omiyo ngato Wuod Fibi yawa igo thum Wanga ibinyo ber kagima Wanga no kata thum chiel mang'eyo onge iwinjo koro chuna adhi manyo YouTube no Wanga ni wero mane ya ineno adier ka dia awinjo mana wad moro kanyo ma is true ni chal gi gima Odongo owe award iwinjo award kod flow moro machal gi gima ng'ano otimo then iduogi penjori you should be happy to mane go 2016 to ng'ato ka Wuod Fibi okia then another artist part of it iwinjo part of it it is true an ng'eni ne ok ang'eyo mano adhi awinjo mana koro bang'e ka koro awinjo gimoro kama adier ka adhi awinjo it is true ni nitie part matimo ang'owa machalre to en part mar wer. You get the point? To gini kapok Odongo were e studio ka ogoega e stage weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe
Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Jakaramogi mailuongo ni engineer Wuod Fibi mwenyewe mabende ni kaendi manyisi ni gini koro serious. Kendo kaka ineno kani endi wasedonjo ok en gimiwacho miwacha wacha tok timre. Wan kaendi gi baba yao mabende agombo ni umosu kanya chiel kachiel. Battery low. Ituengo matimeyo ba. Doko to mang'eny. Iyuda Engineer Wuod Fibi, adwa ni bende imose jopiny kasto irwak gi officially mae gima wabiro ne kaendi wakoni gini en kaka iwache choke na en apang'al. It is real, it is live, it is on, it has been ignited, and it has kicked off. So if you've not yet gotten your ticket, uko behind, make sure you do it right now. Because tomorrow it's gonna be more fire. Opoto maratari. Nitiere be wasani madongo dongo ma ibru wuotho go mari ma personal ma baby samoro kwa nene posters kacha. Msani mo mokwongo enan. Ya inatis ya. Tadi wuotho gi ji adek. Me myself and I. Me myself and I. No waparo ni maybe wanyalo yudo jomoko from abroad. You never know. Anything can happen anytime. It can be maybe a surprise. Yeah, you never know. Okay. Yeah, when the craving may start. All right. Yeah. Generally, ango minyalo konwa about Musa Jakadala because he sewacho ni ati this is in fun nemo kuongo your friends and favorite Mari. Yeah, Musa is really working hard. And the best way to show him love is by supporting what he's doing. I believe this is not for him. He's doing it for us. He's doing for the Luo nation. He's doing for Kenyan music. You know. And it is just worth supporting. Makanga ntingat manigi problem gi any question. Then ngano en nyatija chien. Odwaro warruok manyien tan kaka jadola nyalo dole kamoro. Mondo wawuo kode mondo oyud warruok manyien. But gimatimore kani, this is for us. Any artist that does not have a show tomorrow, maonge kaminyalo dhi. Please don't stay in the house. Don't say mano gire Musa. Come, let's have fun, let's support our brother. That's the best way you can support a friend. By coming to his event and showing love. Kata kukikelo pesa, but your presence alone can make a difference. If you are coming, what you go to newspaper gimoko bwana, ade bodo ka Musa kaje tera ruwa do yue kanya support Musa. You know, that's adding to the numbers, and that's the biggest support one can give to a fellow artist. But inya iyudo ka samoro management ma I mean jok ma samoro koro nie gate ok gin from Ohangla fraternity ma koro yudo ni msani moro nyalo biro to samoro no onge gimoro to wacho no this support Musa odwa no donji kaka msani koro yudo ni bwana an msani okanya chulo gate machalo kamano ni endi bente kaka wanyalo kab magi mano koro be nyaka rum. Actually I believe the best support ma jathum nyalo thum wadgi en chulo gate kodonjo because biro support biro show love. You get the point. How much is the gate? Only one. Ok nyal tami ineno ok ochuno ni jathum nyaka chul but by showing love wacho ni ma watima ngowa support Musa at least waket gimore gate kama biro konyo biro konyo. You get the point. So I think it's also high time we as artists we begin showing love with our substances. An artist nikech kata kanisa washirika ro pasta kabisa but sadaka to gigolo. You get the point. So I think the best way of showing love and showing support fully is also by giving something in some of substance, money, and the best way you can do that is
kulipa tu gate. Exactly. No. Kata ka ukichulo gate iwuotho gi jomoko, jogi ochul. You get the point? Ma wuotho gi joga, ma pesa gi. You get the point? Koro in kata kichulo for the honor of being an artist, but jok mi wuotho goto timango ochulo. I think that one the artist is supported in a better way. Yeah. Apa ni mano be nyalo bet maber nikech iyudo ni kinde mang'eny artist bedo kata baden molo support nikech en kendo wuotho gi ji abich to wacho ni okachul to magi be jogena. Odo bet bende VIP osekwako kom mag VIP te. Okay, Wuod Fibi sebedo public figure and you've really done a lot in this industry. To nitiere be upcoming madegomb ni ati attend events marege. Always waneno ka you are so common kuom joma dongo wacho ni big five jok mabet dito. Ere kaka upcoming gi nyalo yudo access magi wacho ni kawuono baba yao ochopo. Papatino invite another kosono kadhi. Na chopo. You get the point? And a number of them also invite. Okay. So if you don't invite me, how do you expect me to come? Yeah. You get the point? And aongega boundaries. I love Luo music at large. Yeah. But don't need an upcoming artist. It doesn't matter where you record. Can we record no pod Wuod Fibi mo recording? Whether ni antie in presence, kata onge, but ngamo record ni no woda. No le jogolo kuoma. Tende ni mano pod Wuod Fibi. Forever shall reign of 100 years. Mana kaka kani. Wuod Fibi ki kani uchalare. You get the point? But the thing is this, don't assume na neno poster. Kechapenda ngamo dech. You get the point? But inviting me, just taking your phone and calling me daddy, safadhali naomba ukuje wapi? Niko na launching Arua Kibele Elema. I will come. For example, Awiko Undwe. You know, I've never been interacting with him at large until the issue of these dates came up. And I talked with him. I also talked with Musa. And we came to an agreement that some things do happen. Happen. You get the point? Exactly. It's never in the spirit of sabotage or what. You get the point? But then, me as a person, at the end of it, I told him I'll come to your launch. Why? Number one, Jeff Onyatanga, which is my boy, invited me. You know? And so I must come. Kataka biro mana 4 hours moko. Abiro at 10. Then I also come here. You get the point? Because I'm flexible. And we must support all our artists in equal measure. But then again, it is good also to build a relationship where you are not welcome, where you are not appreciated. Even if you have a big heart, Namnagani, why should you go at a place where you are ridiculed and looked down upon? You get the point? They don't see your your value or your worth. You get the point? But when there is that person, because you don't have to record at the Barikiwa for you to be my friend. No. Many have done album launches. They never recorded it to me. I still come and support. I attend these events. You get the point? So gimate moacho in Doluo and hera in Gimaduong. To Luoro bende and Gimaduong. To ngato kosebedo na father figure. Jathie mama jaduong ni jaduong atime gimoro ka Aruaki. You get the point? Omari aneno kitimo gimoro ka nyalo biro. Yeah, you get the point. Ochalo gima samono kodwari kori ifos. Yeah, definitely. So me, I'm always open. When I'm invited, if I'm not able to go, I will say, Okanyal biro, to can't take manya support go. I will always do that, and I've always done that. But if I'm invited, bana kaya come a distance and 30 kilometers. Ari mo jaman machine. Successfully. Finally, kabende pokwatie ko kacha chaendo. Mana kotenore gi weche mag thum gende. Iyudo ne kedhie pinje ma ok iyudo ni beat achiel nyalo tiyo mang'eny sana. Kendo kapok ng'ano chako were ikiani mano ng'ama were exactly. But ka indi wan gi issues miwinjo ne ng'ane okawo beat na to samoro iyudo ni in kaka fadhe gigi tetenore kuomi nikech maybe ng'at achiel ne maybe ogolo koya kuome. Magi issues mabende samoro thiro wa kaka joluo in kaka ng'ama fadha ere kaka wanyalo tieko no issue de and something ma tieko tech until people will have what we call musical maturity. You get the point? And the moment also people will begin to appreciate each other's effort and arts. You get the point? I'm going to give 3 examples that are very, very important. Tadi chako Congo, Zaire. Ngamane o compose ndobolo.
Kia isti mar thum. But ndombolo were gi jothumbe di Kongo. Mang'eny kabisa. Almost all of them. Owero ndombolo. You get the point? Don't think ng'ama nochaki to nitie. You get the point? But kosechake kamit ne jogi to ji te odonjo. Aya, obere gi mano matin. Adok chien piny mar ndombolo ka. Ne nitie pesa posa. Pesa posa. Iwinjo? King'iyo jothumbe te ma that era te. Owere. Iwinjo? E kibinda nkoi. Gite gitiyogo. Then kane giwuok makoro gidonjo modern rumba masane mafere goyo Falipa goyo. Kofi kaka legend nokodong. Odonjo manigi manthindo gi style manthindo gi okelo ni. Mako neno ka nthindo gi muome gi vocals to kwanyo sindi. Osoyo iye ka. Wago gini. You get the point? Wawere kanyo wadhi Jamaica, ok wadhi mabor ahinya. Wachomo Jamaica ka. Mago joluo ma ka julu mane odok kocha. Jamaica ka gin gi reggae. Reggae beat and chord floration is kind of the same. You get the point? To ko reggae man nitie rhythm. Bende mana from Jamaica kanyo. Rhythm ne odo ka beat achiel. Jothum 100 owergo. To onge ng'ama osewuok niya ng'ane kwalo thuma, ng'ane kwalo beat na, ng'ane kwano wacha. Iwinja bro? Because they understand that the more the same thing is done, repeated by different people, it goes viral. What makes something goes viral? When huyu ameongelelea, mwapili akaongelelea, the next one wiye. Kwa hiyo kaji mang'eny wiki mara chill jimang'eny. It makes that things to go viral. You get the point? And it gives it a mileage. What has made Tanzania music to grow? Because of bongo. Who came up with bongo? You get the point? To negiri signing now, let's all our music be under bongo. Kata ng'ato wero mana reggae beat to podo wero bongo music. Kata ng'ato wero mana lingala kaka koro Wuod ma Diamond inde go nyaka lingala. Lakini kogole bongo music. Are you getting the point? They learned the art of supporting each other's talents without looking at nia ningato wacha ni mamara. Nikech kata in migono okine mikbiro kode. No. All those chords ngato noseparogi mano ketogi e keyboard kacha. Masamigo eno entiere kanyo. It's like a unscripted, you know, chord moro ma unveil, but it is just there. Onge mano create keyboard ne, guitar ne, magimo da goyo no ni onge entie guitar kanyo mi goye. Entiere mami goyo. Ngato noseparo rieko no. Mabesa moni ngato nosediyo gine mawacho. So people just need to mature musically and realize there are some things that under the Copyright Act they are counted as fair use. You get the point? Nenga to timugo maber, you can use the same thing, but koro ikech jo bi onge knowledge, ngato kodua acknowledge ni thum ni alose, but part makama is derived from such a song, you know. You get the point? It is not bad to acknowledge ni kama. You get the point? But koro jawa kethogo. It is never the producer. Iwinjo? Nikech parnia. Producer kuotho gae ba? Kuma jogi goyo thumbe gigi. Mondo ng'ane ng'ane wero thumni, ng'ane be no were kama. You get the point? And most of these songs jogi go giga stages. Kata kapo gibi record, gi perform giga. You get the point? Close gi studio. To sama gibiro gi jo keyboard gi ema goyo gik magi go kucho. Maimbe ki change to chal gi mi change content. You get the point? Koro sama gibiro gi gigi magine magi goyo kuode stage kaka gibiro magi goyo. Producer record to kaka gigoyo edit ne motim ni kaka giloso. Koro ere kaka producer kwalo thum ng'ato, omiyo ng'ato. Wuod Fibi yawa igo thum Wanga. Iwinjo ber. Kagima Wanga no kata thum achiel mang'eyo onge. Iwinjo koro chuna adhi manyo YouTube no Wanga ni wero Wanga. Wanga ni wero mane ya. Ineno. Adier ka awinjo mana word moro kanyo ma is true ni chal gi gima Odongo owe. Award. Iwinjo award. Kod flow moro. Machal gi gima ng'ano otimo. Then iduogi penjori. You should be happy. To manego 2016 to ng'ato ka Wuod Fibi okia. Then another artist part of it. Iwinjo part of it. It is true. An ng'eni ne ok ang'eyo mano. Adhi awinjo mana koro bang'e ka koro awinjo gimoro kama. Adier ka adhi awinjo it is true. Ni nitie part matimo ang'o?
machalre to en part mar wer. You get the point? To gini kapok Odongo were e studio ka ogoega e stage. To ndalo mano go e stage ni. Da ko wach ngane wero wenda. Ke fans gi tema pod wuoyo. Ne ngane wero ka wenda stage. Ne ko se record is now it's only become a big deal. You know? So people also should wake up and be honest with themselves. You know, get the point? But to maber ki winyo ni ngane nchogolo to mori. Kata sani kuro sip mari nda jakomora. Anyalo di studio ma record manyien tandiko ni cover. Iwinjo. Maber acho ni original song is by Ngoa Prince Inda. Iwinjo. Rosmundo kanjo sip omoro ka. Dongo dia mo chomo jo sip mar beat ina mo kawo mo wero go spell. To kano peje interview to nanga ni penda yo Inda sana. You get the acknowledge. It is never seen. So people should not just have musical maturity and begin to understand it is not for the Luos only. We want to make this thing go global. Yo Congo wero mana Lingala, but it's all over the world. Yo Bongo wero mana Kiswahili, it is all over the world. Yo Nigeria wero picho in English gimargicha, it's all over the world. Yo South Africa biro gama piande gi, Besani is going global all over the world. Koro wana ngome yo kanga to biro ge style moro. To ni kwa kopo, kata kwa derive knowledge from it, it become a big scene. People must wake up. Nyiti ju chiende mate moreka mano. Yo mero Nyasaye konyo reto support Angoa nikech wacho ni nyathi kosenyuolo ken mari kendi en mar community at large. Thum kisegolo is no longer yours. Title mari lakini thum to marwa wenwa go. Ero kamano bata pande ginyalo somo kata koya kuomi iwinjo sani ka jiwacho maber ni ati bwana Ohangla ena lwet Wuod Fibi, and I think that is what is making Ohangla to be more powerful nikech kaka medo nuoye to medo dhi malo, and onge ching misiwuok oko miwacho ni bwana ngamogo jomago lweta go koro weko drama na tune maber drama matune tiyo go te no, we should not do that. Let's allow people to help make the industry grow. Sani kaka na kilo rolling my roll mukuru jupunjere rolling ni te. Upcoming ku jeni ngane roll ka Wuod Fibi. Bas ana de manaka. Ke rolling maka Wuod Fibi ade yodoka ngane. You get the point. To ngane be beche gore. Beche gore. Don koro ore kun Wuod Fibi indirectly. You get the point. To mano konyo why expand the boundaries mar industry. Industry medo grow bedo maduong. So people should not be selfish with the things. Makwa thought boy man pin chok ngku mwadhigo. Jatelo ni wacho ni iduoge Ohangla fully. Should we expect some hits from Ohangla? Iduoge tom. Ana go tom ka ko Ohangla. Owani mwakete mara. Ana go tom. Then I can sing anything. Gospel, rumba, Ohangla, benga, rap banya rap. Yo, kata ginok nyala rapping. Rap, maka chako rap. Kata rapa magmuno nya Nigeria ka. Ok nyal twe mlungo maro. Wasani makinyi wan go wa expect ni imbe kini onji ni wakata mana dhako chalo mawembe oken mawembe maembe doko ichombe kamera dhako chalo maembe kuda giwinjo dhako chalo maembe. So should we expect you to give us maybe one? We'll see what happens. 100 an kato kuchiwa kane choka pielo to mia microphone. Awer kone to kone ba wer. Wadhi ya kamano to gore to. Ero kamano baby miwa you are closing remarks. Ye jogo semisi. Wabe microphone wani miwa gugweta chia. Opoto maratari. LTN Low Trending Nation. Station magoya kalweny kabisa. Makapo giwewi aina man. Jogi tuore manaj. But koro, mina give me a subscription, support Giuru, they are doing a good job, give way we are kaka yedeno, nyingesu, amen. Ero kamana ye. Nyakoro mugiwinjo kaka mitno endo, mani luongo ni Nyakwaro Junju, nyisi ni kineno, the legend himself here, magi ni usemo kikendo gini koro liet maratari. Wuod Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.